So you go round. Yes, itugo gi wiye neno to ng'ani oluwa koso ok oluwa. Or ka en ja pikipiki oluwa koso ok oluwa. So nyaka ibed alert. Number 2, nitie driver ma mijumbe ondiko pok nowinjo kata much lisasi nyaka ne piny chakre. Pok nowinjo lisasi to komuoch nang'o. Nikech lisasi komuoch nyocha winjo ka spokesman machon Mr. Owino wacho ni lisasi komuoch the first thing ikwongo nindo piny. To koro kindi gi steering ka idwa nindo piny kanye. To gari ni en automatic ok obi tho. Ichung' iketo parking uchung' e jam urito mondo yawnu mondo iket drive. To iwinjo muoch gimoro. Gari ni pod omoro kotho. Kar steering ni betin. Indi tim nang'o. Kane ok iweyo space. Kane iweyo space tibiro nyono mafuta kato dhiko. Kati donje bugo. Kati dhikon. Kati biro tuomo gari makoni. To mondo donje bugo nyiso ni jarit cha no osekwanyo aerial to. Yes, no osekwanyo aerial. So magi gin gik ma ka ok in driver ma ng'eni nitiere tich ma ng'ato tiyo mamare. Mano